Odiechieng' machielo, thuolo machielo mabende wadwani wapuonjre achiel ariyo adek mamulo ngimawa e chenro mar penj laktar. Chenro mar penj laktar wawachoga ni ngima en mwandu. Ber ka intiere kod ngima makare nikech mano en mwandu ma onge gima inyalo wilo godo. Mabote chenro ni en Ruth Otieno. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari osechopo e studio ka amor mokalo mar nene obonyisowa nyinge ng'a en wuod kanye kaeto en ema odhi miyowa twak wa makawuono. Daktari machiegni e penj laktar. Kamano Ruth kuom luonga e studio. Anyone Dennis Miss Kelambega. Anud nyaka ka bodho papo nditi tie skul tolo. Koro narubi kata tiyo tije tiyo diri. Atiyo kaka daktari ma ochunge e thieth olonye thieth mag joma mine kata gynecologist. To bende seche moko tiyo kaka jalup jagoro e chama ma daktari kaluwoni KMPDO. Koro kawuono no loso ne jo neno magwa show mar wacho ni ich mabede oko mar ofuko mar nyodo kata ectopic pregnancy. Wawacho kama nikech waneno ka jogo ntiere mine mang'eny mose lalo ngimagi moko ng'eyo nang'o motimore kata mose yudo problems mako ich moko fwenyo ni problem mane mantiere. Koro wadwa discuss wachni ni ich ma kare bet ki kanye to kaka en kare no bet gi ofuko ngi oko to en kar kanye ema wach kawuono. Ponono ne intiere koda e radio Ramogi odiechieng' ma kawuono nange koni kendo mana kaka daktari owacheno ni wadwa ng'iyo wach mar ectopic pregnancy kata ich madongo oko e ofuko mar nyodo. Ofuko mar nyodo nitiere kaka olose kendo nitiere kaka ochwe. Daktari osebedo ka puonjo watu kata kamano nikech kawuono watu wake wechegi bende wabong'eyo ni to ere kama nyathi onego bed ni donge kapok adhi kuonde ma oko ma nyathi ok onego bed ni donge to samoro odongo kuonde machal kod mago. Daktari, ich kata ofuko mar nyodo nitiere kaka olosore yo makare mondo mi ka nyathi dongo to chuogre kendo ti kanyo maber mokalo. Thothne ang'o matimore e ofuko mar nyodo kanyo? Ofuko mar nyodo chal nade kaeto wawuok oko mar ofuko wang'eyo ni kuonde ma nyathi bende nyalo ga donge seche moko. Kamano. Agere nango ket picha mondo wasiemne go jopiny lakini jere jonge ni ich makare chal nade. Koro ng'ama miyo koga moremo en ni ntiere tong' mawuok kuom ng'ama miyo ovary to odhi to obire fallopian tube to ka kodhi mar ng'ama dichuo oyudore to girome fallopian tube we achung' mana apuonjo piny ka watimo pile. Koro mae kaka chwech ng'ama miyo chalo. To mae ofuko mar nyodo miluongo ni uterus kata umb ya to kama nyathi donge. Koro ich makare en ni ovary kae ema dwe ka dwe nitie tong' mawuok iluongo ni ovulation tarik 14 dwe ka dwe. Ok ne ni the exact calendar but on the 14th day tarik date mar 14 obiro tong' wuok kae ovulation to bet kamoro kae. To ogeno ni sama ng'ama miyo gi dichuo romo to koth ng'ama dichuo bo biro ni cervix to gibiro to giromo e tube kae iluongo fallopian tube. Kaka giseromo to koth ng'ama dichuo ng'ama miyo riwore to chako loso dhano fertilization. To bang' mano when egg no bedo fertilized to duogo koro ridre kae to kae modhi to o attach obe ochuogre odongo ma nyathi bed kanyo. Koro ectopic pregnancy en ich mora mora modongo mochuogore ka ok iye kae. Seche moko kaka kodhigo oromo kae modimo fertilization ginyalo tamre duogo kae ma gimok kae. Koro ni tubal ectopic pregnancy. Seche moko bende tong' ni ok nyal wuotho ma chop kae. Koro ka koth ng'ama dichuo biro to biro to yudo tong' ni gi kae. To ka giseromo kae koro kae tawe idho kendo mondo duog koni. Koro ijo chako donge ovary kendo ni ovarian ectopic pregnancy. Seche moko bende ginyalo romo to gidhi to giluar kae gi ma tubri en open. Ka gisechamo fertilization kae to odhi to luar to gini mae koro en ich ko mani abdomen. Koro bedo abdominal ectopic pregnancy. Koro en oko completely. To mar ang'wen en ginyalo romo ka ma gichop kae ma giyak gibedo ridre ma gibed e cervix kae. Koro gini cervical ectopic pregnancy. Koro mane wana discuss kawuono. Wow. Oh. Nyakwara Mugeji wang kanyisiga ni chenro mar penj laktar en chenro ma ok onego bed ni bai kata matin. Tiende ni wantiere kod kidienje mopogore mag ectopic pregnancy. Ok en achiel kende wantiere kod mantiere tube, wantiere mantiere e ovary, kaeto wantiere mawuok oko, kaeto maridore nyaka piny nyaka e cervix. Thothne mane mathoro bedo mang'eny daktari? Mathoro bedo mang'eny ahinya en mar tubal. Kama mabidi tubal. Kich kanye ma giri ko girome. Yes. Kamano. Thothne Dr. Miskela ang'o ma nyalo miyo tong' ok ridre kata oridore modong kama ok onego bed ni odonge? Ka ang'o motimore?
Ya koro ntiere gik moseng'i mopogre opogre koro kaka picha ma koro keto ani betemo nyisowa kaka kuonde ma ginyalo timre areas mopogre opogre koro nyalo bedo ni nitiere gima oseyudi ni nonruok ni nyalo kelo wach ectopic pregnancy ni koro ka wan gi tubes ariyo yes ka wan gi tubes ariyo fallopian tube gin koni gi koni to sama miyo golo tong' sate ok ni koni en side achiel kendo ma golo tong' nyalo bedo ni koni golo tong' next month mondo golo koni once na wabe ka ni koth rude bi nyalo golo tong' kuonde gi diriyo mi mak rude rude mok chalre gi toke gi mopogre opogre koro ka ng'at ma miyo noseyudo ectopic ndalo mokwongo motimne maybe operation highly likely chances ge mag yudo ectopic moro kendo koni nyalo bedo ke gima nyalo kelo tabu koni ni ema nyalo kelo tabu koni to en tabu mane nyalo bedo ni tube ni fallopian tubes kai ndiye yier matindo tindo ma seche ma tongo sebedo fertilized to gin magi yweyo gidhire mos ma gikele koni koro ka movement no yiere okotimore maber to makelo ectopic ndiye tuoche manyalo mi affect wach movement mag yierego koro kaka ng'at mosetimne tuo mag nyegi kaka syphilis gonorrhea yeah infection no kelo inflammation e tubes go koro those yier matindo to yweyo ga kelo koni ido ka gikethre infection okethogi koro togono ko bedo fertilized to kwamo kanyo mano mokwongo mano nitiere ng'ama miyo mamadho ndawa affect dino ni cilia yier ni cilia koro ok giwuoth ok giyo maber simo bende gi reverse koro ka gin giyo ka gidok chien bende koro smoking no be nyalo kelo problem mar adek en ni ka osetimni surgery moro amora ni for example ni ndalo moko ni dhi iwacho ni an koro ada komo nyuolo tu ni ligation o ng'ad tubes go modin to iwacho ni achake dok iloko pachi ni yawa konyo adwaro nyathi mogik to idhi oyawe mochako twang' koro kama obedo skano kama nodhi otwang' manyien tido koro nini no ni ska yeah keto en mbala no es mbala ko mbala no tamo fertilized egg ni wuoth biro koni then mar adek en nitiere some hormonal imbalances ka nitiere hormonal ni progesterone hormone nyalo bedo ni imuonye kaka family planning kata ng'ato tiyo kaka gi wach mar nyiri ma misuse wach mar P2 kata ni emergency pill ni koro hormone odhi bedo malo mang'eny ahinya ma koro tube cha opong' gi certain secretions yeah matamo egg no koro kanyo pek ok nyal kalo then tube obedo ma thick obedo ma diny narrow koro tong' cha ok nyal move bende you watch hormonal imbalance gi certain fertility treatment mago gik manyalo kelo wachni kamano Daktari lere maber mokalo nyakwara Mugi Ajwang' en mako ich oko mar Ofuku mabende opimonwa ni nyalo kel kotende kod gik mopogore opogore kaka wanene picha moro wanyalo ywani picha no mondo mi inene machiegni katodo koni daktari oselere kapo nono ni nisebedo kod ectopic pregnancy kapo nono ni bedo kod tuoche kaka mag nyae kapo nono ni madho ndawa kaka ng'ama miyo weche mag thieth kaka po nono ni samoro tube ne racha to twang' weche mag scarring hormones waneno kacha kachiel kod weche mag fallopian tube kapo nono no kethore chandruogni omako mine magi koso nyalo mako mine duto te en chandruok manyalo mako miyo moro amora obed nyako matin obed miyo makata osenyuolo nyithindo moko moko bedo gi problem koro onge gima onyalo ni nitiere age moro ma nitie jogo mabedo kode kamano to wantiere kod jok mantiere kod risk mamalo koso yes ka nangisi ni risk mamalo en number 1 en ka isebedo gi ni ng'ama miyo to ibedo gi infection miyo ka nitiere uchafu mawuok tithiedho to chak bedo abeda kendo that current infection no mano nyalo kelo problem no matut ahinya then Mario en ka in bende niseyudo problem e tube achiel niseyudo gino dichiel konchiel to ng'eni yiergo siliago uso ni gin gi problem to chance mar yude koni bende ibedo mani malo kamano yena mondo mi aduoki chien e picha ni manyiso od nyodo kata system mar ng'ama miyo wantiere kod dag tong' koni gi kocha adwa ni mondo mi apenje penjo moro kang'eyo koyo to kang'eyo kata ka odhi bedo ma make sense to kata kamano wanyalo bedo ni tong' wuok achich kachiel kod kacham moro tong' wuok achich to dhi obedo ectopic to moro wuok acham bende nitiere thuolo ni onyalo wuok acham to bedo normal kaito mowuok achich bedo ectopic tiende ni intiere kod ectopic kod normal pregnancy yes e chuch nyasaye onge gima ok nyalre ka dibed ni ovaries gite ogolo tong'
tachiel ni ot oyudo fertilizer modugo maber to weta beta to mabe donga kama asto bende nitiere jogo bende magin ka gidhi gimako ectopic to obedo fertilizer kama nyathi cha donge cha mowuok kae to ijino bo imake amaka e abdomen kore bundi kama ombicho nitiere cha mabo jako donga iye kanyo bende lakini gibiro gi risks bange na wa discuss bange gibada ni mondo jionge kaya yo pinya ni to igiri fwenye e samane seche ma igamoremo kama miyo nyalo wacho ni oneno ka okodhi edwe ko ochechi emira gamoremo to dio pimo to neno adier result joni en positive pregnancy o gamoremo ko ofwenyo ni gini emokelo problem most of the time gino nyisre bang dwe achiel ginus bang neno last period most of the period ni wachni dwe ni then another 1.5 months later okinene then it means pregnancy donjo ko between 6 weeks to 8 weeks eka nyalo neno symptoms kin by that time nyathino koro sebedo maduong at this point let me stand up at this point no go ejini osedongo mose stretch kai yeah initially ka protein to gene okiyal ngeyo symptoms okibingeyo ranyisi mag tuo ni nikech ejino protein kako medo dongo iboja ko ranyisi ne between 6 to 8 weeks mag pregnancy jomoko bende dhi nyaka up to 16 weeks mozo na ich ma around dwe ang'wen ginus yeah radweche ariyo to jibupe ndo ibongeyo nade ka in gi tuo ni mokwongo eni gini kaka medo dongo kae no ko stretch le kaka pija kae oket gi yelo kae icha kora gi bathe komo beteno koro isepimo ni okineno dwe isewichaku winjo rem kae get tube ni stretch odo ya obo much ka balloon at one point so oya ko stretch ni oja alo ko yiech ko ta ko yiech ni to dire mo ma wuok to biro kai to mano bende medo kelo inflammation medo kai to bende dire mo ma ko yiech to biro gi koni to chwer mongo jo amine pile ni ngat ma miyo munge no segamo remo sasa mino mo sporting kana remo mona ka wuok kata e law maiye tigene ntire problem kiki assume ni ama okay yelo bedo kana ectopic cha emosi chako yiech matin to ken remo machalo dwe ken remo madwe en remo madak ma black ma remo ma bright ochal kaka rangi kai gijen remo mawuok ma fresh yes ko ken ka remo ma fresh kisengeni gamo remo ikai to ich magi jen binyalo biro ni iwinjo ka gima in gi gas e iyo kuot iwinjo ka gima chunyi lewi iwinjo wich bar moro symptoms mag ichgi to the time ka ne ectopic kwano obedo e bondi kata e abdomen tibono ka size symptoms gima dhi mbele to kigo picha tendo ni nyathi onge od nyodo yeah but that's beside the point. The top thing manyaka jinge ka igamo remo to ikrami to most people bedo nyamba konchiel to bedo gi remo bende no ka remo wuok ma fresh mago are the two commonest mago symptoms ranyisi mang'eny kuom jogo ma miyo manigi problem ni nyaka kamwagi keno ageno ni winje maber nikech daktari lere e yo mayot yo maler kendo wapuonjore mang'eny mokalo en gima nyalo timore ne miyo mora tek ni nitiere kod thuolo mar mako ich yenwa wakau yoyo ka waduogo to abodhi nyime kod chenro ni namba na mar SMS en 23600 or ote kwa duogo to achako kod penjo ni kikidhi mabor kikisud kata matin. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jarik ni jamwod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Beat
the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Bending ohala mar pien. Ber mar pien en mane? An kaka na chako gi kama chope kata ma japuonjere mapuonjo angiso ga ni the only tool you need to arm yourself with when you are doing this or when you want to learn is determination. Edwaro ni bed ng'at mo transparency mbele e customer kendo kike bed ni ke sama customer mi pesa to pesa nene ikongeringo ge tiji moko. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Machiegni kendo en penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu mako ich oko marufuku. Iwinjo ni ijni nyalo moko kamora mora. Daktari pimonwa gik mang'eny manyalo miyo matimore. To kang'eyo ni seche magini otimore oketo ngima ng'ama miyo kama chal nade. Daktari bendo pimonwa ranyisi makiwinjo kaka ng'ama miyo tinyalo chicha. No kineno remo mar dwe osepimi mido ni nitiere kod ich tineno remo ma fresh. Mano en red flag. Tema tek mondo mi ichopir laktar. Iwinjo ka nitiere kod rem e bathi iyo nyalo bedo konchiel kata kapo ni gin twins ginyalo bedo koni gikoni. Ng'eni samoro ijini osedongo makoro dwa mana no yiech fallopian tube tema tek mondo mi ine laktar. Daktari, okinyiswa ni chandruok mage, midhiero mage ma joma mine nyalo bedo godo ponono ni gimako ich oko marufuku. Gima saneno mang'eny nitie mine moselalo ngimagi. Nikech ka tube chakoro dhi mo yiech masi mo bende oyiech mo tube ka bidi ata di leche makelo remo. Mako dhi oyiech ni to i bleed. Kodo ka ranyisi ma wuok kata mana remo ma wuok mino kata ka law ma iye nigi remo no nimo ka ma dot matin lakini most of the blood remo mathothne e tube kacha koro opongo yima miyo kata lita 2 lita 3 mar remo ko dhi e pala ka remo no se pukre yemo lita 2 de ma dek ni enti ma remo no ko se bit mang'eny ahinya to oklot ka remo opoto to dhi to otemo dino kanyo kini ko no ka remo koro kuogi tikiani kana isegolo remo mang'eny koro that hemorrhage osemiyo mine mang'eny lalo ngimagi joma kubede dhi e shock magiyud kidney failure mar adek en ni onyalo kelo other problems ni inyalo poteza fahamu inyalo iwe kenindo kinyo kichieo iyudo molewo. So the key thing ni sasa ma miyo nigi those symptoms koko dhi hospital sama kare binyalo dhi hospital to ng'ama thiedhi ibewi dhi e dispensary to ng'ama thiedhi ok lony e weche gi matut to gisi ni ni okarawe mi padi dog go mondo idhi monitor mano okete problems but bigisi ni ani en normal ni sijima each attach the implantation bleeding ma each temo mokocha ni bedo gi bleeding no sasa implantation bleeding ongerem sasa mini no rem giremo ntie sign so we kata kata momine no kata ka elaw mayecha is smaller compared to symptoms mi joni juga wibari iwinjo kizunguzungu winjo ka chaka gima wangi lil ya miso ni iselalo remo mang'eny winjo ka kizunguzungu wino ichmara mino all that with remo idhi a shock you're not going in shock kaja ko burst signs of a ruptured now yeah but not all the time will you see blood okay but no remo sate remo ni kukura ka secho for 4 weeks to 8 weeks or burst cha but secho bende onyalo bedo unruptured
ma ene ni igamo remo to ingi reme yinge tube cha is stretching kwene rem kende ma onge remo ko gibe ni rito remo kende remo no nyiso ni ko se bust yeah when things are now critical yeah ma it's my as a healthcare worker ngani shoni obu nyaka jo thieth bende nyaka nyamrero yes nyamrero bende ni ngama miyo ma uwinjore me bathe konchiel obendo sene no kata pokora remo nyaka ntiere investigations mi kata test mi otimne mobo fwenyo go gima dhi mbele kike duoke dala mokitimo to be onge joma mine pile nikisega moremo kino ka ise miss period to within 2 weeks kabe di kare local health center kata level 4 moro go ni scan nini to be en age ka en age ni to moko kanyi nge jo mang'eny chako dhi clinic dwe mara auchiel kucho go ni sani podi chon pod rito as soon as ise fwenyo ni ningi ich ka obebi wika achiel kata wiki ariyo kende tidhi go scan mondo ng'eni ka bende age no en kama kare kamano. Seche mipuonjo wani daktari atemo go picha gima nyisowa e kidieny mokwongo wabo bedo kod picha wacha ni onyalo moko e tube onyalo moko oko mar ich kama nyimbichi nitiere onyalo dongo e yor nyodo maseche modongo cha podo stretch kamora mora kaka ni wachonwa oko mar nyodo ka fallopian tube dhi barore oko mar nyodo ka okang'e gima dhi timore ich e nyimbich kocha okang'e gima dhi timore pimna mano kapok adonje penjo. Yes mano penjo maber kosije ma oyachunga sije ma ene dod nyodo ka e cervix ka ngeni nyodo kata uterus ka muscles gi magi muscles gino yine gi stretch mar ka nyathi dongo to kae onge gi muscles ma stretch ko ma ino dongo to otemo stretch no to rem cha pod bet to bede bleeding kude gi ntiere veins bleeding cha bibo neno iye kanyo ko bedo nini ovary kai to bede obobedo stretch me ko ma ngeni ko kai ko yen wide ko bet ka o yare matin ko en kan ne bedi ka do bar me bi bangi wige auchiel manya to me bangi wige kata boro kata par mo kai is now wide yeah ikimo yen that sign of bleeding but the main thing ni remo no bobedo yeah ngeni bede ije ko se makro ti placenta kata biro manya ma bichako dongo bende to biro ni bede mo attach bende kilo inflammation kodo bed no bede e bondiche abdomen koro to moko gani oknyal neno remo ngech koro remo oknyal flow back but rem cha to pod ntiere ngech placenta cha nyaka odi moko e nyimbechi koro emijo ni ntiere emijo ka bloating gas no yo chunyi lewi ngech o irritate intestine koro bede ke die chosi moko nyalo ni die choni chowuok ma okorore kata malus depending kaka dendi or respond but the hallmark man ectopic any pain in pregnancy pain mani lower abdomen on one side kamano gimama kodhoga ningi ma joma mine dend joma mine ntiere kako gajore ma ich nyalo dongo nyaka e nyimbich. Yes chweche nini chweche dhano kata chweche nyasaye ka nyasaye dhano ok en computer ni en ni 1 + 1 and 2 ntie variations mabedo mopogore dend ngama miyo kamano. Antiere kod penjo moro ka daktari owachona kacha ni penj na daktara ni ang'o makelo rem mar onding' ma samoro idho nyaka e ng'ede samoro oremo gi e piny ich entiere kod ich jumbe auchiel 6 weeks apa ne tende kod twak ma wantiere godo ni kod nyisore kod rem mantiere onding' ni bende. Yes mano penjo maber ni sasa kata ne janeno wa manigi ich sari ma uyo rem ali pain no nyaka odhi otim scan kana ngisi nyaka tim ne scan no mondo ngene ang'o adhi mbele ko se tim ne scan mo se fwenyo ni onge ni ich donge e ofuko mar nyodo maber mano we are okay but dire mo nyalo biro ni ng'ato nyalo ni neno ofuko nyodo kanyo mbele nitie mfuko mar lach bladder ko ka gin infection mar lach bende UTI ma very common jogo manigi yes mano be nyalo mi rem e lower abdomen no yeah ko mano be nyaka to dhi ongi but angeni ntie jogo mamine ma ngoro chubu kala na duche badhi mana auchiel ko go picha no sani normal most likely ka ich be medo dongo ko the third trimester is man nagi that common thing ni manya ich medo dongo nyathino yo uzito bende tekno miyo ga joma mine bedo gi pain pinyi kaya itok gi bende yeah but odhi go picha mondo mi obed ga dira kamano. Yes
Daktari ntiere penyo machielo ka wuok kuom Nancy. Nancy wacho kacha ni penyna laktar Nancy kantiere umoja gimoro sechanda. Ectopic pregnancy alafu tube ilitoboka ilibidi itolewe. Sasa niko tu na moja. Penyna laktar kabe anyalo mako ich kendo nikech sani an kod higni ang'wen mosekalo nyaka mane timre to gombo nyathi. Yes, ngeni wabuchopo handle sani kono. Nikoro seche makoro ijino osebedo kako osebedo no. Ikonye nade. Ya? Koro moko ni en ka noko ofwenye chon ni winjo rem to timo scan to yudi ni unruptured ectopic pregnancy. Ni tube ni pokno burst. To wanyalo dhi ma wakau kose yangi ma wakau ijino kametieni. Mwa nyedhe iluongo ni milking. Mwa gol ni wase osebari ko wanyalo access kai. To agola mwakawe oko. Mano ni tube ni pokno burst ogo picha mapema moyude. Mara ariyo en nitiere yedhe minyalo mi ka tube ne poko burst. Ti yath moro minyalo mi iluongo ni methotrexate. En ke omi to koro cells mag tong' mano mati tong' cha kodi kete o form o thoma the body absorb. That's why what support ni jimono di early diagnosis. Ngech kiteme to koro tube ni ok bi timi operation mi ok bari kata kwa gupi ino ni tube poko rupture. Ichwa sindan mari yadhno ma iko nyirok. To kadibe ni tube ni ose barre. To wadhi to wago kama ijino ntiere wagolo oko. Kwen tube ko nyalo chaki connect kendo. Koro kono ok nyalo ok tikendo. Ineno. To debe ni kana ni en kama ni no yech na matin e. To we nyalo nyedho ijino mana gi kanyo to atwango kama yech no. Ko depend on the stage mane. To kata koni kana ose team operation ma koni koni podi tiyo ka tube ni en patent and all that. To podi gama remo. E momo sichi mang'eny kaka daktari wa support gama watim early diagnosis mondo mi yadhi chama. Mwaka ino hospital kawuono kata chiemo mwizi ni nige ectopic to poko rupture. Peje daktari binya lo chwe yath mama kutimina operation. Iti bigi kele yath ichwoyo after some days one monitor ma wa make sure ni ejino o bida absorb ma tube don ka nyako gamore okendo. We have patients mwasati mwanagi kamano. To kidi mo leo to chuni nyaka timu ni bero no. To bero no tube no is gone. Koro dongi conscious. Yes. Mabendi se ube kai di hido risk ni koni bichaka di do ectopic because I don't tell you neno mabendi nemo osebedogi ectopic areo. Koni because goal mano podoken death imaruoth. Tong pod ntiere. Inyalo kawo tong ni mi gole mi ijump kile kai gino ni IVF. Modiro ka wa harvest tong. To okete ka gi kata wakawe tong no. To okete gi koth ngama dicho gi oko to ai keto gi kai. Ori kawe ka wati kete ka to koth ngama dicho kelo kai. Ineno. Kuna mauro sila options. But ichoga magama kama gima kikote mni kiko delay sana. Ngama miyo kose ectopic no. Twangise ni tem igamremo mapio nango gich risks ka po yalo ketho kocha bende. Gich mibya chako infection kendo ja kill ni problems kon. Tube yalo block. Ineno. Gara ni ndawa no ndawa yalo bedi odi ketho kon. Ko you have to iriri kode ka po ketho kon bende. Ko gira ngwen for her case osebudho but ka bilo se ko temo to poko oido success to dimo no ngine ne ka be tube nemo dongno bende en ka botiyo. Yes kamano. Adweni waka uyoyo daktari to seche mwaka uyoyo ni iwacho kacha ntiere gimi inyalo tim inyalo yanka to iwacho ni luonge ni milking Yes. Inyedhe mus ka itigole gi koni ok wanyal timo reverse wanyedhe mus waduoke koni mondo mi odonge ich kai koso nyaka gole agola debed ni mago gin gik manyalo timore koso dongeni jema nyedhe gole no dongeni ijiro ka yako dongo to ntiere biro chako losre ido ni implantation. Koro gigin time makikele ka to uterus no go prepared. Koro konya. Yes. Tuno ya be sure korinia ni to aisha ni bo ochope uterus. Ya be nyalo galone enyedhe igole kai. Ka yoge di kede odo kwamo gi kai. Kika kido kata goro ni kai ga narrower than even here. Koro kini sure ni bo biro modonji kai. But ko dongini ka koni was wider and you can ibo ne mena giwangi kiendi ni igole. En penj laktar kokalira mugi TV ngima en mwandu intiere kod penjo orna penjo namba na mar SMS en 23600 namba mar simu nitiere screen wakawuoyo mondo mwayud weche manyene o machuo ka waduogo tadhi ya online penjo duto te ma intiere godo penj laktar kik dhi mabor kik isud kata matin.
heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Royal Mabati Factory Limited, dier mar landu ni nengo gore piny ahinya. Corrugated kod box profile, sani uso ceiling 405 e mita ka mita. Brick tile, kuom ceiling 456. Ka Roman tile, e ceiling 500. Bed gi chuny mokwe, ka wakelo ni mabati nyaka e odi kata dalani. Gochno sani kokalo, e namba 0722 63 83 83. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Magigin tugo mage. Keny ni ok nyal timre. Man ka yatimo richo maduong'. Sanju woda. Dial *811 *277 hash to get All My Enemies Are Suffering as your skiza tune. Thum en juogi, kendo en pok. Na ke band mane koro awer ge dhoga to jomago ngengo goyo, jomago yeke goyo, jomago bul. E gwenge mamagunga mantiere gwasi e Suba. Wamanyo ni jao hangla maratipo, mane jothum mathoth onwang'o tiegruok e lwete. Wayudo wanga Jakolando. Jothum be asekonyo mang'eny. Ng'ama luwo bang' Grace en Odos. Dos an madhi amo dalagi. Weche iweyo, Jijo Gweng'. Koro mandini, Elias okwane simbi okodonje. Tuesday, Elias ne odhi kanye. Nyako nong'e ni en gi wanga. Koro penjo mana wanga to wanga ng'omiyo remo ne atong'ona mana piano gi drum set gi kiango. Nyako no dhong'eyo ne Elias gi temo mi Elias gari miriembego. Tich abich ni, kochakore saa 2 okinyi, kendo wanuoye ngeso saa 5 onyango, e Ramogi TV, kitae gi Solomon Atito Kafaya. Mimi nikitembea hivi nikasikia nimeshika kujaribu kubishana nikakatwa hapa. Jopiny onyiso luoro ewi medruok mar timbe njore gi kuo ma okwako chuny boma ma Nairobi. Go na gluve gi pikipiki to maki bendo mok tiang wang. Mano ok en ohala. Niang no nitie jok mondiko ma doye, nitie jok mondiko ma bro tong'e weche mitiyo kod kijende ni mondo odhi wang' niang. Wan waonge. Ket mwandu mar kambi mar Lake Agro e thidh na Mayala kwano lal bang' kweth moro monjo puodhono kendo tiae mach. Because when you close a facility, people suffer. It's not the people who make the mistake that suffer. It is the people that need services. Make sure work for the people of Kenya. Jod Bura, seo migao mar thieth ewi fuok mane one okumba manyien mar thieth mar SHA ka gisingo mar siro ute thieth. PENJ LAKTAR kokalo Ramogi TV ngima en mwandu waseya online wayao SMS penjo duto te ma inyalo bedo godo kotende kod weche mag ectopic pregnancy go simu mondo mi ipenji. Daktari antiere kod simu moro ka Sharon ka wuok Kayole entiere gi ovarian cyst bendo nyalo mako ich
kaito penjo machielo bende wachona ka ni karo penj na daktari ni ka ng'ama miyo mapek golo remo e kinde mopek chakre dwe achiel nyaka dwe mar 9 mano nyiso nang'o to ngimane nitiere kama chal nade. Nantiere kod penjo moro mar mar ectopic pregnancy nowacho kacha ni bende ng'ato Josephine Kuku Babadogo en gi ich dweche 6 to yiena mondo mi mana ten gi kidi mana boro ni mondo mi ibiduoke kaponi nyalo yudo thuolo mar duoke. Koro mokongo en ni ng'ato penja wach cyst ena ni ka tongo wuge ovary to ugo ga gima chalo mana balloon moro en onge gi problem moro amora. In fact joma ng'eny nigi ni physiological cyst en onge problem ko gigo luoro nyalo gamo remo. Wen wadwaro ma operation ka en gima maduong' ma affect ma migra rem gini. Okay. Yeah. Hello, PENJ laktar? Machiegni? Apenjo ni ya. Apenjo ni to ang'o momiyo dhako gi dichuo gidak tiyudo ni samoro dhako nyuolo nga nyathi achiel ni manie iye. Ang'o mamiyo mano timore mamono ng'ato nyuola kaka ji nyuol te to nyuolo nga nyathi achiel ke. Erokamano. Ya koro abo answer him. Mara dunga to penja wach mar bleeding. No remo dwe moko nyaka dwe mar 9. Wabo prio pango shoka maber mo wach uno ni antepartum hemorrhage. Remo ma wuok kato nigi ich. Kigima ya sin sasa bino remo no dhi mondo go picha. Nyalo ni placenta kata biero cha or attach boot cervix kata boot dod nyero kai. Mano nyalo yudo placenta previa. Mano nyalo kelo that problem but picha kisi digo picha tibo ngisi ni ngama dhi mbele. Mara dek na yuka ya ujino penjo ni ngama nyalo nyathi achiel. Nyathi achiel nyalo bedo ni kaka ni miyo ni ngama miyo ko bedo ko donja adolescence mo bedo fertile ni ko chako nyalo mako ich. Obedo gi tong' madhi tong' 400. To 400 gi dwe ka dwe onyalo bedo kula achiel to gi kata 2. Ko to joma ko tiyo gi certain yedhe moko bende nyalo miyo to wuok mang'eny ma to gi dhi marum. Uni early onset menopause. Mano nyalo miyo tong' rumo. Mano nyalo bedo ni tong' tie lakini ngama dichuo ni mimi kaka mama dhoko gi ndawa ne gi yodhi oketho kothe oketho sperms gi ngama dichuo ko en along the way sperms gi no dhi otho ko en ogalo ngama miyo ne gi problem ka mana yudo problem mara dek ni ngama ne gi nyathi to gi yudo tuo mag nyega kata infection ma tubes gi odhi block kata tuberculosis je gi pelvic tuberculosis TB mama ko pelvic kata ich ma piny kai odhi block tubes go kata yena kata fibroid walls ga odhi fibroid odhi odino ko ntie different reason nyalo kelo gini emomiyo be sasa mino ka ira gija kendo ugamoru ma pile kata ma ng'eny week to remo pok gamo remo then after 1 year we need it for investigations mano ka below 35 years azipuonjo gini ka infertility to in about 35 years to within 6 months kisetemo unsuccessfully miyo kata family planning bende nyalo bedo the reason to investigations nyakatim watch gimotimo pile kwa biro penj laktar ka okeni wa thiedho ji e TV en ni wamiyo yawo pachi mondo idhi hospital to kaka se idhi hospital se idhi dispensary kata health center to kidi konyruok ko riwjo ni mawe ko adhi county referral adhi ane ng'an molonye weche mag joma mine kata gynecologist mane wach motimo ishuka ma ok hospital ma kar yawo pachi. Erokamano daktari. Antiere kod Ochieng' e simu. Ochieng' halo penj laktar. Oimore ahinya Ochieng' machiegni. Kaluwore gi kipindi madhi nyime an gi penjo moro minoda nigi tabu mar gima dhi nyime sani en ni osebedo kogamo remo to osegame dibet to oko mar Ofuku mosekalo kode pala. En tabu mane makelo ne en ang'o makelo gini nikech gigo te onge nyathi be mosenyuolo komako to ogik kode gi e pala tabu ni wuok kure to ang'o makele inyalo konye nang'o? Ajo ni odhi e pala koso inyalo lero kar pala kanyo mondo mi daktari oyude malero Ochieng'. Kuka ijo se wuok to odhi e pala nade Ochieng'?
katime to chalo gima bad. Koro katiri hospital to dinde konene mondo odhiye pala mapiyo nikech chalo gima long ni mondo odhi oywe kanyo e ndio to time diriyo kama. Okay, koro mar adek to ne okotiri pala mar adek to koro nondik ne andika yedhe moko koyud nye noko koro nochalo gima okeyo teko mar tich mane en godo no but ariyo to osetiri pala koro toke kanyo pok ochako mabed nyaka sani. Yes, Ochieng, first of all, aduko mos kuom lalo iji adek. To mano chieng' wobo pango shumi woni recurrent pregnancy loss. Meso ni ich mosewuok mokadho diriyo. Yeah? Piny kawaida chuny Nyasaye eni ok ije te mimako. Dongo. Fact ajo ni atamalo 30 mag ije mimako. Kada wigi pok ong'eyo. Iwe ni ji dwe ni dwe ya oleo. Oduo ayo the final. Karikari kana ni market 30%. Miscarriage occur without the woman knowing. You know. To no ejino work to wageni work at what ni ich manomnade. Oyo ich ma work nun early pregnancy ko en ka dwe chika dwe ariyo. Nyalo bedo ni kodi ema chromosomes disorders en science manimalo obo pangi chibo obo wache kind early pregnancy loss kana ni dinga mamiyo nyalo ni reject or reject ya nyathi en foreign gima wendo kuomi ngamiyo nyalo reject nyalo miye to correct mano kuongo kana ich ma wuok ni bang dweche madhi auchiel second trimester kucho to dod nyodo kai ofugoni nyalo bedo ni en oni mayomyo maka nyathi medo dong ejini dongo ni to uzito no wuok kende ineno ko depend gi kaka gikamo wuok o discuss chimo wachi ich ma wuok adwa na kausi moro ka daktari kata kamano mar Ochieng ni bende en didek to en ectopic odongo oko mar mar ofuko we akausi mokati wadwo kanyo kiyena. Yes. Hello PENJ LAKTAR. Hello, Asinzonia. Na Mako gai sana chaga moremo toka nogi 10 weeks kama endi ne basi ya rama koro nabedo hospital manotera scan no yudne ectopic koro nabedo booked motera pala sana tera pala to gynecologist mane konya no wacho ne giyudo ko ne ok ectopic men cyst danyalo bet jakete kama endi mangato scan detect ne ok ectopic and cyst. Yes. Ningeni yeke di scan to nga ni user dependent nga ogo picha mandi kuni report. Yeah? Kuni yalo ni kane ogo picha lo maybe lonyo manja picha ni. Nyalo no kana neno cyst no. To no ni ectopic. To nge problem. Ilo la mawema ijino kane se test ni ijino in positive. Winyo. Kane geni simiti mo test cha apart from scan ili moniaka pregnancy test. Ku pregnancy test kind positive to scan beneno ni audio ka mfuko ni nono. Tuno ka kamoro ukutu kujatinga ni mano ectopic. Tuka any pregnancy test is negative. Kata scan wajini ni ectopic. Mano ke ectopic. Mano is something else. Gejo kyalo ni in ectopic. To ni test to negative. Ko in this case, they get a pregnancy test. No? But if you can get a normal, that pregnancy podonga ma chop carry. But we change ni mion jaode. Ectopic just okay, can ectopic. And each man work to some cause the ostiwo. To the work ni MVA, yeah? Can is work because I go scan. You got beer kapodo omoko. A wall mad ofuko mar nyodo kuru yake dhi e theater kada yake teri e minor theater to ikauti machine mwaka ma chalo syringe ma wayu ya yogo biro go ko golgi biro go kelo bleeding nyalo kelo infection kelo problems in future e minyo no tere luko minyo sa de to ma de no ko temne luko na nkech kano go picha no ni ijino no wuk tenyaka gibiro kono mi na antibiotics to help prevent infection e mo achono but okay problem. Now given your team check into or be in daktari mondo gibe investigate fanya nyango mikono poko mako ichikendo investigate sela lo hdd okubeka yako endelea temo ngamore mukendo kapo kigeo kelo problem because you lose the fourth child again. Come on
Lakini ntiere gi dakika adek penjo ng'eny ka turi mok ang'eyo kaka wabotimo to kata kamano yena mondo mi si penjo mar Liza mar Awendo owacho kacha ni ne otieko dweche adek kapok oneno remo to nomako dwe mar ang'wen to noneno remo mapek then bang'e no to chako winjo gimoro e bath iye on the left side mano kacham to gino komule gokinyi to onyalo mule kendo winjo ka gima opasore. Koro ok ang'eyo ni shida en mane. Yes, ka onge pregnancy no test is negative, most likely mano en ovarian cyst winjono. Cyst nyalo bet maduong' nyalo winjo kendo nyalo pasre. So wedo kaka en balloon nyalo twist, balloon nyalo twist cha. Mong'ate bomo wit man late kabisa. To cyst be nyalo rupture. Mani nyaka ngama mi ka dhi hospital sama en gi rema ilano mo timne scan. Come on. Anjere kod dakika ariyo kende daktari dakika ariyo nyisa ni bende wantiere kod geno ne mine ma osebedo ka yudo ectopic en ang'o minyalo tim wach mane minyalo weyo gi godo. Geno nitie geno thoth mang'eny. Based on kata mana message ma jopiny wacho da simu ni tuo ni tuo man common. To gini wathiedho kendo ng'ato dhi ma jagam remo machangi. Gima dani jopiny jothronge ni chako clinic kikine koso remo mitimo test. Kikine koso dwe mitimo test. Chako clinic chon ber. Gech scan ni bungi so gini mapema mazi mko yude mapema. Tukana bedo cha kuteri imi mna yath ma solve that. Kada kidhi bedo cha titimo mna milking cha migologo. Ko thiedhe yot ko fonya chon. Wajimano ni gamore moti beda ka joma chon matidi ni onge lonja. Titi dire health centers counties ntire state gi jodi mapema. Mana deke ni amol kando ka joma chuo kao uting mama okang mama logo sibu kendo ng'ewi gigi. Ka gise winjo gini, gidhi gipuonj joma mini. Kigeni sani maybe ngama miyo tedo sani, loso nyithindo timo homework, maybe okolo ne TV ni. Koro gidhi gipuonj jogo, jo utegi ma okoneno shoni. But konyruok nitiere to jogo matho be nitie mang'eny to githo because of lack of wisdom, knowledge. Yes. Koro thono kikwa timre, waseng'eyo gima dhi mbele, wadhi early diagnosis. So that's adwoko kamano. Ambe adwoko kamano makende. Nitiere gimoro mani wacho ni kapono no ni otimore kata nitiere kod ectopic fallopian tube konchiel mokethore riri mapiyo piyo gi sa mondo mitemi makich. Ka winjo okethre kocha. Gima no ketho koni nyalo ketho kocha. Nyalo ketho kocha. Kato bende clock mar joma mine bende. Omiyo kapono no ni iwinjo chenro ni intisebedo kod chandruok mar ectopic riri mapiyo piyo. Amoro mokalo daktari aneno ka in gi wach. Neno wach ectopic kata gi wach ichwago magi tuoche ma beyond kata wera ketho inyo dend gi inyo paro bende. Koro ngai ngama dichuo ke ngama mother in law kiket nyar ng'ato gi stress oselalo nyathi oselalo ich ko jagi ni in oiri kiani madhiadhi aluo the hospital onge ir kanyo onge chira moro moro ena chwech nyasaye ni ok en street line joma boyo joma nyidunde joma chwe joma odhero ko gichani nyar ng'ato ni oir kata ni is the right one for your son. Come on. Wacho motegno ne mother in laws manade no. Yes, keji mine mang'eny already iselalo in stress. To pressure buketi ka gijawo digimene mane gi nyimine gi weyi ni gibuketi gi stress kama yo kaji yadha achwa kama madhumai. Come on. Erokamano ya daktari Amor kenda duoko ni erokamano. Ageno ni odiochieng' machielo kidibo duogi puonjwa ipuonjo mamine nyaka joma chuo kotenore kod weche ma wawuoyega gi. Erokamano ma. Iwacho ni kaka inyalo yudi to wariti mane penj laktar ka. Kaka ubo yuda. Erokamano ahinya. Mano Dr. Miskela, rafiki ya wamama, daktari ya wamama. Okelonwa chenro makende mar ectopic pregnancy kata mako ich oko mar Ofuku. En chenro manoket kanyakla kod ji mang'eny mokalo wachire kod jogo picha e studio ka jogo mochung'ne duol kamoting'o Kevin Gini ne director na Alex kachiel kod producer na Papechwa erokamano mathoth. Maduong' moloyo in jahera mar chenro mar penj laktar daktari wacho ni ka awayawe paro. Omiero kamano med mana kete ka mondo mi wayud kaka wayaw pachwa nikech ngima en mwandu. Nyaka kendo odiochieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno oriti masani.